Ramogi odhiambo machielo majaber marwakni machiegni weche manyien mago imore kokalo e Ramogi TV. Mag gin weche manyien ma wasebedo ka waloni chakre ne piny ru nyaka gi sani. Par ni odiechieng' ma kawuono gik mathoth ahinya otimore. Odhiambo ni twak obedo. Twak mar jolup jolar content piny Kenya. Yiero matariko 9 dwe mar 8 ka koro dong' mana ndalo 20 kende nyaka Ramogi to ganda jo Kenya dhi e debe. Gibedo gi twak ka twak mokwongo nobede kind jalup jalar kom mar ten piny gotiko mar Roots Party kanyakla kod nyawadgi mar Agano Party. Bang'e to jalup jalar kom ten piny Kenya gi Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua kanyakla kod nyawadgi mar UDA Rigathi Gachagua. Iwinjo kaka giloso. Nyako Ramogi ting' koro ni ewi mar ng'iyo ni to gin jomage mabiro chopo singo mage ne oganda jo Kenya kaka giwacho. Nyako Ramogi wan gi mathoth ahinya. Mago to kod mamoko waikoni e otieno ni kokalo e uimore. Mokwongo weche manyien mawamiyo pek. Jo Kenya pod biro chuno ni orit neno fungruok mar nengo mogo ni mar piny owacho pod timo lalruok gi kembe rego mogo. Jalup jatend Kenya William Ruto oseyo piny owacho ewi chenro mar duoko nengo mogo chien ka Raila Odinga okwayo jo Kenya mondo miye thuolo ochier ochumi. Migao mar somo singo tieko gedo mag klese mag CBC kapok yiero maduong' ochopo. Nyako Ramogi arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyalo tudori kodwa e namba 36000 kata bende inyalo luwa e Facebook page mar Ramogi TV mabende watudore kodi achiel kachiel ka ioro ote mari kotenre gi weche manyien ma wakelo ni e otieno ni. Nyinga en George Bati kum thuolo ni duto jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Wachako kod weche motenre gi mago mag siasa. Jalar content Kenya gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osingo keto maino e fungo nengo chiemo e pachoka ka oyiere jatend Kenya. Raila manoloso e kampen mare kaunti ma Nakuru okoni ma e kinde ma uchumi mar Kenya ochomo kama kore dhi resie kendo ngima biro bedo mayot. Raila loso kano timo limbe gwenge mag Langa, Naivasha, Longonot kod Mai Mahiu kama nodhi nyime gi chiwo singo mage ne jo Kenya. Mimi nasema hii ni ahadi kati yangu na wananchi. Ahadi ni nini? Wewe pilipili shoila ya kuwashani. Wachana sio? Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa. Najua pale hao jamaa wanapitanga naye na kupenya na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote. Mtapata pesa ya kutosha ya kugumu hii mpango. Sawa. Pesa za kuja kusaidia kujenga mabarabara zinakosekana. Kwa hivyo naomba tushirikiane na baba pamoja na Martha Karua ambao msimamo wao wa kupigana na ufisadi unaeleweka. Anasema tusipige siasa na unga. Sasa yeye hataki wananchi wapate bei nafuu ya unga. Kumbe yeye alikuwa anapiga siasa peke yake, hakuwa anataka bei ya unga iende chini. Sasa kama bei ya unga imeenda chini, lazima tusherekee. Riwruok mar Kenya Kwanza odhi nyime gi seyo piny owacho wi mano mayangore ni nitiere chenro mar duoko chien nengo mar mogo. Kenya Kwanza kotelnegi kod William Ruto wacho ni piny owacho chalo makoro tiyo gi wach nengo mar mogo e timo kampen. Ruto kod Lange manotimo kampen mar gwenge mag Ukambani osundo piny owacho ni oneni oduoko chien nengo mwandu mamoko bende ka gichiwo ranyisi gi nengo mar mauta mapod giwacho ni malo. And so you cannot cure a problem, a structural problem of food production, by cheap things about supplying food for a week or a month or a few days so that Kenyans can vote. We are telling them it is an insult to the people of Kenya that you destroyed the Big Four plan that had a comprehensive plan on food production only to supplement with the kind of treachery we are being treated to, that for a few weeks the prices will come down so that people can vote in a certain way and then they will go back. Sio ni mambo ya kutudharau jameni. Watu wamepora mali yenu. Watu hata hii Milas. Hao wanasaga unga ya mahindi ya unga. Tunajua wenye shareholders. Wengine wamenunua unga factories. Nyinyi watu wa hapa Lower Eastern
Nyinyi mnahitaji maji, mnahitaji watoto wenu wapate kazi. Mwangi wa Iria manegeno laro Compton piny Kenya kod duond bura mar Usawa koro yango ni osiro gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Wa Iria wacho ni osebedo ka okedo ne bero chenro mag jopur ne weg puothe matindo kendo wacho ni jopur biro neno ber mana e lwet Raila Odinga. Omedo keto maino mare e bero weche mag pur kendo wacho ni ma biro konyo e nyayo chiemo ma pacho ka. Wa Iria olero ni oneno ka ochiegni moloyo kod lemo mar tend migao mana e telo mar Azimio. When everybody else feasted, allowed my termination, that mzee agreed that we need to work together so that those programs which we are doing here can sustain and we can escalate those programs elsewhere. And therefore, I made a decision. The party Usawa kwa wote made a decision that through that joint manifesto, Usawa kwa wote will support the candidacy of Raila Odinga. And my supporters will be behind Raila Odinga. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o malaro komno kendo ne otero kampen mare chiro ma Kibuye kod alwora mare. Nyong'o medo golo singo ne jo ohala ni oikore mar bero lwasi mar ohala kendo neno ni dongruok obedo e sekta no. Nyong'o singo tieko chenro mag dongruok mane osechako kendo chako mamoko manyien kapo ni oyiere. Ne otene kod jochung' mopogore opogore kod otiko mar ODM. Nyiso jo Jubilee ni kwa modernize shisema Kisumu ka. Jubilee nyaka wa modernize okamano. Sani ng'en wasegero chiche mang'eny Kisumu County ka okamano. Koro wenyo chakwa yao okamano. Awasi bene wagero okamano. Kombewa be wagero okamano. Ang'oma mono gero Jubilee ama sivyo? Tariko 9 dwe mar 8 akwayo u gimuolo ne uchie okinyi mang'ich udhi e polling stations gi kipande mondo ugo kura ne baba dongu ng'e mano. Uneno gimomiyo wawacho 6 piece. Kata wan moko kuom nitie jowa manyicha wahero nyocha oko mi party ticket. To no wawacho ni kaka waseyudo 6 piece ni. Mondo ineno 6,000 mawacho ni. Mondo udhi uyude. Mondo oketnu godo e 6 piece mochope simu. Gi 30 shillings migolego. Nyaka uragni Raila bed gi ji motegno kamine kadhiemo giri assembly buta. Mondo biolos wetego uliego. Kakoro wuoke mago motenre gi siasa wayudo ni jatend migao mar somo Ngire George Magoha osingo mar tieko okang' mar 2 mar gedo mag klese mag CBC kapok yiero maduong' ochopo. Okang' mar 2 biro neno ni klese maromo 3,500 oger ka okang' mokwongo to ne migao no ogero klese ma kwan gi romo 6,500. Magoha ne oloso e kinde keto ayanga okang' mar 2 mar gero klese sikunde nyiri ma Kariobangi North e buore Nairobi. Out of the 3,500 classrooms, over 50 of them are ready for commissioning. I've commissioned about 10 of them. That by the end of next week, we would actually be approaching the 30% margin of where we want to go. And the end of the following week, 60%. So that even if by the time we are doing elections, we would actually have almost completed all these classrooms at 3,500. And there is a lot of noise that what is going to happen to grade 7 teachers. The reason the grade 7 teachers have not been upgraded is because they are helping us to normalize. And we are normalizing in January. When that time comes, they will have a school-based program which will ensure that they are further trained. Apisas mag piny owacho kotelne gi od jagoro mongirore migao mar ute twech Safina Kwekwe kod komishona mar ute twech John Kebaso Warioba chano biro bero ler e alwora mag ute twech ma pacho ka kochakore gi loso odundu mag gik ma uchido kod minyaga luwo. Chenro makamano mabiro chakore ute mag twech ma Kodiaga kod Kibos mayudore e kaunti ma Kisumu biro konyo nyaka sikunde kod jodak machiegni kod ute twech go. Safina kane loso lero ni chenro makamano gidhi neno ni okete tim kapok ochopo giko mar hikomenda maigani. We are here to
communicate that we have solutions to the problem that have been bedeviling us for a while. We need to have sewer system that work both for environmental concerns, health concerns, but also even for our own productions, because our prisons are also centers of production. And we notice that this is also that we can use as an input. So we are happy that together with our partners and from our end, led by our Commissioner General of Prison, we have come to an understanding that we, in the course of this year, financial year, we will be able to have solved the problems of Kisumu and also of Kibo's prison facilities. Line Mwageroni Okenmar prison kende obo konyo nyaka community ma around prison ka ntie skunde, ntie primary schools, there's a secondary school, ntie hospital, ntie hotels to be gijodak mantie around kanya. And then kuom jo prison mabe koro bo konyo gi nikech koro watch maintenance mar wastewater koro mano gibo werego koro kiwasko emabo timo koro bo save gi cost maginyalo pesa go ginyalo timo go gik moko. Ywaruok pod dhi nyime e kind piny owacho kod jorega moko kuon ma oniano ni nyaka piny owacho ketenge omenda moromo chulogi mondo eka giduok nengo mar mogo piny. Mana kaka Edwin Okoth lero, romo ma osebet ka dhi nyime kochakore chieng' wuok tich mar jumani koro pok onyago olemo ka jopiny to pod medo rito fuong'ruok e nengo mar mogo. Ndalo achiel kende bang' liekore ni piny owacho sechuogo chenro mar duoko nengo mok kuon piny kod nus mar nengo ma iusego sani. Twak mar kaka inyalo kel yot e ng'wenyo kuon pod iye tek. Romo manochakore chieng' wuok tich e kind kembe marego mogo kod piny owacho pok onyayo olemo. Kendo maling'ling' ma wayudo kowuok e romo ne en ni joreg mogo oniano ni piny owacho nyaka kuong keto omenda ma ichano chulgi ka giduoko nengo mar mok kuon piny eka jopiny oyud fuong'ruok. Piny owacho to singo ne kembego ni omenda ibiro kete agulu makende kata escrow account ma ibiro chulgi go ka gichako uso fuk kilo 2 mar mogo kuom siling 100. Chenro no geto mondo fuko mar kilo 1 ousi kuom siling 52 ka kilo 5 onego chak usi kuom siling 250. Gunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro onego us kuom siling 2150 kaluwore kod chenro no. Kuom dweche 3 mosekalo, oganda osebet ka nyiewo fuko mar kilo 2 mar mok kuon kuom siling 197 kama kilo 1 sani en siling 100. Ofuko mar kilo 5 pod iuso kuom siling 515 dukni mapacho ka. E twak madhi nyime no, piny owacho bende wachore ni osemedo sayo kembego mane oduoko nengo mogo chien kod siling 3 kende bang' migawo mar pur golo oko osuru ma ijuogo e wi oduma mawuok e pinje maoko. Joreg oduma mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda bende wacho ni gisenyiewo oduma moingo gunde milion 3 kuom kind siling 5,800 kod siling 6,000. Nengo man malo manyaka duok negi mondi ma ok negi chak uso mogo e nengo mapiny eka chulgi bang'e. Kembego bende wacho ni chenro ma kamano kane otime higa mar 2017, piny owacho ne odeko kod chudo mane omiyo gi lal mar omenda. Liet mawuok e pek ng'wenyo kuon osechako nene e paw siasa kama kweth mar Kenya Kwanza ne osayo piny owacho kuom temo tiyo kod nengo mogo kaka yo mar sero mbulu. Chulo joreg mogo mondo oduok nengo mwanduno piny chal kod chenro masani ma piny owacho tiyogo mar chulo jous modhi nyamburko mondo kik gimed nengo modhigo kama dweni kende piny owacho chulo ma ok tin ne siling 50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo. Chenro no koro dwaro siling bilion 16 dweni kende, ka chenro mar duoko nengo mar mogo piny biro kawo ma ok tin ne siling milion 150 e dwe ka dwe. Geno koro en mana ni winjruok biro bedo mapiyo mondo jopiny oyud fuong'ruok e mesa. Ka bende saa medo rumo ne chenro no mane geto jumbe 4 kende modong' ka moko kuom gwenge pok ochako golo oduma e puothe. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV mago e weche manyien manawa iko ni weche manyien mago imore kawuono ni nyako Ramogi bedo dichieng
ma pek ahinya. Kodong mana ndalo 20 kende to jo Kenya koro dhi e debe. Twak obedo. Jolup jochung' malaro Compton piny Kenya owuoyo. Iwinjo gima giwacho. Wach makoro dong en ni jogo malaro Compton piny Kenya biro bede twak tarik 26 mar dweni. Gin bende gibiro yango ni to gin gik mage magiko noganda jo Kenya ka ji biro chopo e debe tarik 9 dwe mar 8 kendo bang' debe no kopo ni achiel kuom gi yudo thuolo mar telo ne piny Kenya. Puro medo luwo ni weche mathoth ahinya kwa Ramogi kotenore koda weche mag siasa e pachoka kaka koro gimedo chwakore ka ndalo medo ng'adore to ji orie debe tarik 9 dwe mar 8. Erokamano kuom kete Ramogi TV e weche manyien mago imore. Kendo erokamano kuom neno ni ibedo kodwa chakruok nyaka giko mar wechegi. Kuom thuolo duto te jaloko marwa obedo Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Akwayo Nyasaye mondo mi otayi kendo ibed gotieno makare. Oriti masani.